Lokruok e kor lwasi oserocho mokalo kit pith, muya kod dak ahinya te bombe madito ma pacho ka. Kuom mano, kwayo koro nitiere mar nywando nyidendi e lweny mar kedo gi lokruok e kor lwasi kokalo e chenro mar pidho yien kod tiyo gi mwandu minyalo wang' kata tigodo kendo. Kane giloso e sach nyasi mar manyo nyadendi mabiro bedo jambetre mar boma ma Bondo e weche mag kedo gi lokruok mar kor lwasi, moko kuom jodito mag bomano noyango ni lweny mar kedo gi lokruok e kor lwasi en mar ji duto ka ginyiso luoro margi ni po nono ni piny owacho orem mar keto maino mare e ber aluora to piny Kenya nyalo yudore kama rach e higni mabiro. Ji ok onego bed ni pondo gi talanta e udi. Onego bed wa encourage ji mondo owuog oko mondo onyis talents ma gin go mopogore opogore. Mostly joma mine. Inwang'o ka joma mine ng'eny gi gin mana e ot. Wasewuotho around ma ji oneno ni mae gima Bondo timo. Taparo ni wabosude malo matin. Aparo ni mano ohint mana matin ni Bondo economy mare maduong' e Siaya County. So nyaka wami jo ohala man Bondo a conducive environment manyalo miyo gitim gigi e yo makare. Kibedo crowned kaka Miss Bondo Municipality, in kaka face mar Bondo kendo onego ibed kaka role model ne nyiwa mani oko kocha. Onego i create awareness ne nyiri mani oko kocha nikech nitie nyiwa moko mowe skul giparo ni dhi katedo en gimoro ma konyo zaidi. Lokruok mar kor lwasi mag jo kisungu luongo ni climate change en gima sani affect ji ahinya. Kata Bondo ka ochandowa, kata kineno sani ka nyocha ji opuro, ji ok odhi maber nikech koth olal. Magi gin issues mawacho ni gidhi gi climate change. Koro wadwaro ni mondo Miss Bondo biro wuotho gi weche mag climate change. Wadwaro ni ji opidh yien,